We are continuing with this effort. Moko kuom jopiny kod jo apiko matiyo kod apaya mang'iya kobare nyaka Malele ka chung'od bura malego Usonga onyiso geno margi ni gedo mar apayano e rang'iny mar Lam biro bero wuoth kod ohala kono kaluwore kod midhiero ma gisebedo ka gikale mar buru kod chuodho e apayano kuom higni buora. Kaka Steve Biko leronwa, maeri biro bang' piny owacho keto thenge omenda maromo bilion 2.2 mar gero apayano maromo kilomita 35.1 ka koro wuon orak bende osemolo kendo tich dhi nyime. Kuom higni buora, wuoth e apaya mang'iya kobare Malele osebedo matek kaluwore kod rach mare kinde koth kod oro, gino ma jogo manie sekta mar wuoth ywago mokalo. Kana pondara ni nen chuodho, an kana riembo ndiga kacha, ne nitie kuma ni Kandiyang, ne kikalrega ka koth ochwe, makra sani ok nyocho kalo. Ne oolowa kod chuodho, wamor ahinya. Kamano, bang' piny owacho keto thenge omenda maromo bilion 2.2 mar gero apayano maborne romo kilomita 35.1, jopinygo nyiso geno margi ni ohala kod wuoth biro dhi makare, gino mabiro yawo ohala e kaunti ma Siaya. Nyocho wapo ni ndara ni loso kendo igo lam, ne wabedo gi mor nikech gik modhi kelonwa ng'eny. Wadhi bedo gi yot e yor riembo, kendo wadhi bedo gi yot kabisa kata pikipiki ok dhi kethre kaka nyicha kethore. Kech kancho wayoro chuodho mang'eny sa mang'eny ka koth ochwe, tapiko bende kethore, ndalo ne ok bed mang'eny. Obedo gi ndalo matin kabisa. To kwayo mwakwayo kaka jong'iya, nyocha ka tingni dwa gedo, dwa tich nomuko ute mane watimega biashara ka. Koro rach ka nomuko gigi, to tich ok dhi tire. Nikech apano ji orie nyaka diere election, to tich jachunga. Koro kik bene election dwa timre to tich chung to ne wamuko udiwa, wamama mane timo biashara bathe ka. Gedo mar apayano dhi nyime, gikwayo thuolo mag tije mondo ochwal ne jopiny kaka yo mar kedo gi nok tije pacho ka gikwayo wuon orak mondo tim tich modimbore mar tieko midhiero mag gisekalo e apayano. Tiya makata ka nomiye contract mar higni 2 to los mandarani maber ma ka higni 2 gorumo kata higa 1.5 to ndaro serumo kama wuok e ng'iya ka nyaka kama odhi gike orumo te. Mar ariyo, kwayo manyakwayo contractor sama ndiko jok matiyo ka okawnwa kawa jok manie gweng' kama kilose kaka for example ilose ka nyaka Umala, okawa ka jok mawuok ng'iya nyaka Umala ema tiyo area no, kendo kochopo area machielo kendo kawo jok makanyo. Koro youth yudo tije, mine bende yudo tije. Nikech koro ndara miyawonwa ni dhi miyo wadhi ringo kama yom, kendo dongruoge ma biro bironwa kae biro biro nikech koro jokel mwandu biro nwang'o kama luwo kabiro kelonwa mwandu. Opogore kod apaya mang'iya kobare Malele, piny owacho bende nyocha oketo thenge omenda maromo bilion 4.7 ne gedo mar apaya ma kod Yagara Bango, Raturo Usenge maromo kilomita 73, gino mabiro bero wuoth kod ohala e kaunti ma Siaya. Telo matiyo, nikech telo matiyo ni osemiyo koro waneno gik manok wane, omiyo amor ahinya. Ndara ni dhi miyo ji biro gedo lake ka, kendo ndara ni ji biro luwo mopogore opogore. Koro amor kabisa kod ndara ma igeronwa sani, kendo amor kata gi sirikal matiyo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Maheo familia